wacho ni koro ka jatelo maponono seyo gima do timo. An kaka japiny kantiere kod shida mara achwele do kacha. Bende do biro miya ratiro mara onego bed ni gilose yo machalo nang'. Jasiasa en mana jasiasa. Kata kaka notimore 2022 ma Raila Odinga nowacho ni ok oyie kaka Supreme Court nong'ado wach yiero mar president, but or respect decision margi. Nikech magi joma ne waketo kanyo, magi joma odhi e vetting, magi joma nigi mbi moro mar tiyo. They are there authoritatively. Koro inyalo mana wacho ni ok ayiego, but I respect. Ng'amoko nengo wach gigi en ng'at moro kaka president. Kech number one, president is the head of government. Ene the head of government. Wan gi serikal opogore didek. Wan gi executive, wan gi parliament to gi judiciary. President is the head mar migepe adegi mar serikal. Rach ka president ema tele wach siayo gine judiciary ni koro chopo kamoro ma koro wacho ni ng'ama dhi e court nitie gimoro mano wacho ni nilipewa sword. Hii sword nilipewa si ya kukata mboga ni ya kukata watu wenye wananisumbua. Gik moko go onego winj kuom josiasa moko matindo kaka Oscar Sudi gini ma psychophants mong'ere ni ma ng'at moro mana ma defend care decision mag care owuon. But ok ber ka care owuon wuok oko pile ogine ni ose wach judiciary. Nikech wach kata housing levy ni asesomo nyaka decision mar high court no. Ok ni do ok dwa wach housing levy ni. En implementation. Ker nyalo bedo ng'at mang'uon makoro advisors ge. Nikech ang'eyo ni ker nigi lawyers ge ma advise. En gimoro matin ma koro ka ker ogine mana gigo mana